V Mombasa. Riwruok maok mar piny owacho mong'ere ni Compassion International ka omakore gi Migao mar aluora e kaunti ma Homa Bay kod bad Migao mar bunge Kenya Forest Service ochako chenro mar reso bungu ma God Nyango. Bungu no osebedo ka kethore kaluwore gi chenro mar kunyo mula mar iron ore mosebedo ka dhi nyime e godego eko. Wayudo mathoth kuom Ali Abich. Maen God Nyango e kar chud bura ma Kasipul malora mare osebedo ka kethore kaluwore gi chenro mar kunyo mula ma osebedo ka dhi nyime godni kendo osemiyo yiende alwora mar bunge ni oruombo piny ka bugni matute ma odong' ranyisi mar midhiero maduong' ma kunyo mula osekelo ni alwora mar God Nyango kaka achiel kuom yore mag reso godni ma osekethore kuom kinde malach. Riwruok moro mok mar piny owacho ma ong'ere ni Compassion International ka omakore gi Migao mar alwora e sirikand kaunti ma Homa Bay kod bad Migao mar bunge pachoka ne ochako chenro mar reso godni kokalo e pidho yien kendo ka ine gi pidho yiende moingo tielo 3,000. Omiyo sani okwan kod koth minyalo ng'e ni kinde ma kama koth biro chwe nikech waseketho bungewa ma bende konyowa mondo wayua koth. Wasebedo gi chenro makare mar riwore gi jogo moyie konyowa mondo wapidh yien mondo bungewa omedre. Kawuono riwruok miluongo ni Compassion International oseyie mondo pidhnwa yien 60,000 e kaunti mangima. Wachako kawuono ka wapidho yien mokalo 3,000 e God Nyango kendo wabiro wuotho e gwenge ka gwenge mag Homa Bay County ka wapidho yien nyaka magorum. Kata odoko ni chenro mar kunyo mula e God Nyango ne osechungi to alwora mare odong' ka okethore gino makoro miyo migepego chako chenro mar reso godni kaluwore gi chenro mar pidho yien ma gidhigo nyime mar reso alwora mar godni e chenro ma sani koro migepego dhigo nyime mar jopith mar yien e kaunti ni. Forestry and conservation is part of what helps us to sustain our economy. We sponsor this activity for one major reason. To have a better environment. This is just the beginning because we've started here and will be moving to Migori County as well, but also in other parts of Homa Bay County. Jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were mane oriwore kod migepego ke pith yien e God Nyango wacho ni chenro ma kamano geto medo kuonde atamalo mag bunge ma pod ni chien e kaunti ni kama ne okone jopiny mondo mak motegno chenro mar pith yien e kuonde ma giwuoke. Sometimes back nitimo mining mar the iron ore moketho area. Koro wuoyo gi community ma wabiro nyiso gi by example nikech wadwa ni pidhi yien ko pidhi to ber. Sama wuoyo ni wasepidho over 3,000 mwasepidhe wi got kacha school be wapidhe kendo nitie almost 2,000 mwadwa donate ne schools. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Migao mar thieth e kaunti ma Migao